wawuok e midhiero ma wantie kaka Jo-Kenya. Hesbon, jang'ad rieko e weche mag uchumi ne sirikal masani, David Ndii, wacho ni ofise masani ochuogi gi telo masani, ofise mathoth. Ranyisi kuomgi gin jolup jotend migepe kata CAS 50. Apisi ma ochuogi mar jotend migepe mar Musalia Mudavadi, omenda momedi madhine od kar jot mar jatend piny, State House, kanyakla kod mar jalupne. Ni gin pesa matindo ma ok nyal miyo ng'ato wach ni ma indi miyo ngima bedo matek. Ben adieri ni medruok ma kama en pesa matin kopim kod trilion 3.7 ma koro sani nyalo bedo e budget manyien ma 2020-2024. Ang'o mowinjo bed ni timo? Apise miwacho ni magi pesa matindo, milionde 280 gini ma mowinjo bed ni ng'iyo godo nyamburko. Gin pesa matindo ahinya king'iyo kama wantiere sani uchumi marwa. Erokamano ahinya. Aparo ni apise moket machalo kaka mag CAS, machalo kaka apise mar Prime Cabinet Secretary, gin afise ma pesa to nyaka gitigo, nyaka oyie adieri ni pesa to gitiyogo. Mak mana ni ng'e ni mondo mi ta uchumi maber, nitiere weche moko ma kamoro kotenore gomenda. Nitie gimiluongo ni economic stability, nitie political stability. Nikech piny itayo gi josiasa. Kamoro nitie kwano moko ma kigoyo tiyudo ni ng'ur bedo mang'eny. To ng'urno kamoro biro gi asara mare. Ranyisi en ni chien kacha cha ne wan gi ng'ur e weche mag yiero. Kata obedo ni oseyale nyaka gi doho motieke. Ne wabedo gi tungni ma maandamano Monday, Thursday. Kigo kwan pesa ma wawito kaka uchumi e kinde no en ata malo mang'eny. To kamoro nikech kamoro dhano moko paro ni kamoro kaka idwa yier commissioners ma IBC ok ber. Omiyo siasa be nyaka igone kwan. Higni 5 mokwongo mar Kibaki notiyo maber chakre 2000 nyaka 2007. To nojwang'o weche siasa. Nodhi okawo jomoko konchiele moketo tiyogo. Gikone to ne piny omuoch higa mar 2007-2008. Ma beyo manotimo gote noduogo lal. Kane gifomo sirikal mar nus mkate barwa bar, iyudo ni ne en sirikal mane duong' kabisa. To pod okelo dongruok nang'o? Nikech nodhi okelo kwe e kind jopiny. So samoro nitiere kama inyalo wacho ni ok ber ahinya nikech be ok ochiw ranyisi ahinya. To mondo mi kel dongruok makare manitie political stability, iyudo ni nitiere nafas moko miyaro mondo mi idil gi the political pillar, kato koki duogo gi miluongo ni the social pillar, kato koka nitie economic pillar. Kineno Vision 2030 mane wan go ndalo Kibaki, ne omenyo gik mang'eny. Ne en gi pillars mopogore opogore. Omiyo ok inyal ng'iyo uchumi e rangach achiel. Nyaka ngira ge 3 kata 4 gi mondo ka iger uchumi madongo te. Nikech inyalo bedo ni piny dongo te en piny manyalo muoch sa asaya. Omiyo gik makelo bedo ni dhano ok bed ma neno ni nitiere ratich gi moriti, nyaka ne ni weche makamage obed address. Omiyo adwa ng'iyo weche mag CAS gi Prime Cabinet Secretary no in the wider context ni onyalo bedo ni ok ober ahinya but okonyo loso pila moro achiel. Kae tiduoge machielo machalo kaka mane koro jogo ma iluongo ni jo-Azimio ne yuago ni ok inyal bedo ni yiero no arifari mabiro chung'no e yiero to kendo in be idhi bedo jatugo. Aparo ni kanyo ne gin gi point moro matin. Ng'ama ichung' e yiero nyaka bed ng'ama ji te nigo gadieri. Omiyo kane ker owacho ni wabede bura wawachuru ma walose yo maber, yo bipartisan, mano bende en mana migawo moro mabiro konyo gero weche mamoko. Omiyo ayie gi Ndii e yo moro matin, mak mana ni amedo jiwo ni gigi nyaka ng'igi e migepni gi te. Nikech kamoro ne japiny to biro nene ni ng'ane chulo pesa makama, ng'ane chulo pesa, idwa nyiso ichiwo ranyisi machal nadi. So seche moko nitie kaka nyaka go kwano king'iyo pillars gi te. Mane ka koro achieve gimidwaro iluongo ni stable economy gi economic development mamiyo piny kata kaka itayo piny bedo moro ma okel tungni bang' higni 5 kata bang' higni moko 3-4. Miyo kata jogo makelo mwandu gi pachoka bedo gi chir ni piny mwakete mwandu wagi en piny makare. Omiyo kata mano otimore chien ka mar maandamano ni inyalo nene ni kamoro no piny ogore mana Kisumo gi kuonde moko 2-3 e Nairobi ma thoth jowa iwacho ni ang'o miyo kabinde moko to ok tim gini. Mak mana ni sama koro ing'iyo impact mare ting'iyo ni mwandu mane dhi Tanganyika koro kwame boda ma Migori, mwandu mane dhi Uganda bende koro kwamo johala ma kono ng'iyo gik moko mopogore. Mwandu jo mane dwa kelo mwandu gi kete treasury bill mondo Kenya yudo hola moa kuonde mamoko koro bedo matek.
Okay. Omiyo weche mag dongruok ok ing'e gi pila achiel kende. Okay. Kamano. Penjo madwa ni duokna gi